komano ayudo. Lungani Nancy Akinyi Asla Fund ka ikawe to kichule titwei to kotwei kaka Aslas kuma wanya yude pesa bawa wawuok go e jela no be mano be waonge go koro mano nya dhi mono wa mondo mi wakaw pesa ma obiro no. Nyinge luongo ni Pamela Omolo. Pes Asla Fund gimo mi wakanya lero ka nikech kaka iduoke koro wan wang'iyo gi marwa matin makigweni obiro rogo chama nyoluoro to ayudo koro endo kanyalero kawe. An gi nyinga giluongo ni Roslyn. Gimo mi an Asla Fund ok mora kaluwore kaka ne jatelo wuoyo ni mondo duoke wan ng'eni sani kaka sano wala ni piny koro thothgi komiwaga pesa to kwaduok ga pia ahinya iduoko mos mos to jatelo nyonjo kacho ni nyaka duoke gi thuon mane gimiyo waluor. Nyinga iluonga ni Rei Mandela, an ja biashara ei soko Mjinga kaa kendo kawa wuoye wi Asla Fund en initiative maber mane wageno ni en gima dhi kelo boost ne jo biashara kaka wan kendo kaka ne wache chon kaka ne rais marwa ne campaign no wuoyo maber ndi kendo ne wang'eyo ni kaka no wache no kako dhi bedo to lakini nitie pogruok moro mosebedo emomiyo wadwaro sensitization motegno mondo tim ne ji duto to waikre ne Asla Fund en kechen gima dhi boost ngimawa kendo dhi loko ngimawa e yo achiel kata mang'eny. Nyinga Timothy Mbaya an youth ma Migori County ka. I intend bondo ayaw project mar gwen nikech an gi gweno mokari adek dala koni koro mondo boost gi adhi tiyo gi pesa ni mondo med gwen mokari adek kachopo 14 days do repayment period 14 days do anyalo yudo kamoro manya olo pesa machiel mondo achulgo pesa ni to seed capital cha aseyudo mar from adhi yudo anya bedo kase yudo from Asla Fund mondo achago business. Ani luonga ni Kwach Tony ago ohala e county mar Homa Bay. President no biro gi paro maber mar konyo jo ohala but kiwango ma pesa moketo e pesa matis nikech iwinjo kowacho ni jo ohala chakolo $500 to $500 ni iduoke after 2 weeks mano 14 days so $500 onge ohala minyalo chako go en kano dwa konyo jo ohala to no wacho ni jo ohala chakolo $100 kadhi mbele to $100 kadhi mbele ni jo ohala koseole to giduoke after dweche adek mane ka ohala no chung nikech kiolo pesa tichako ohala to kinya duoko pesa no within 2 weeks kech ohala no pod bogno joma no ng'eyo ni go ohala onge uso dhi bedo maonge so en gima nyaka mi time machopo dweche adek koko ohala no nyalo bedo ohala manyalo konyo ng'ato. Nyinga iluongo ni Paulo Swago. An kikora anano ni gima president otimo ber nikech nitie jo ohala matimo oking kata stage kata for example kichako koda an nachako gi oking dalo mana timo oking natimo ohand biscuit koro $500 en pesa maber kijo ko oking kata mama dhi kawo gimoro e duka ng'ato to uso to ang' odhi chulo godhiambo koyudo opportunity mar dhi kawo pesa mar Asla Fund jo odhi kawo ka owuok odhi kawo Asla Fund. Mar ariyo giwe chiko itgi ne leaders mago koko ni Asla Fund ni gino biro marach to leaders mago koko go ongo dichieng' ma giselose wach mar pesa moro kata matin magimiyo jogegi ma jowa mondo tim ang'o olokgo omiyo an asiro ni jo owuok oko odhi kawo pesa mondo gitim go ohala. Ngapito Chinga Molo kata Nyakwere an asiro chenro ma president nigo ni loan ema dongo piny pesa gi sirkal kokelo gimoro ji owe dhi no kawo gini nikech Uwezo Fund be nobiro be moko noko duoko ji nodongorego. Nyinga en Stephen Opondo awuok Siaya kaeni korga korane no ohala nie iye nitiere ohala moro iye nikech ka omigo for example 500 mag wacho matin moro nyalo kawo chan to nitie gik moko michake ng'ade matiende no already ok en gimoro manono to yudo ka en gino to thuolo mabe oket ma idhi duoke wero ok en manero madhi miyo ng'ato kikawe kitimo ohala kadhi konyi go yo nero mapiyo piyo. Wach mar Asla Fund amorgo nikech
kawakawe to onyalo boostwa ohala kaka ohala ni piny ahinya. Wadwaro gima nyalo boostwa matin. Wamor gi hustler funds. Kachako to kachak mang'eny ahinya, nyalo chako gi shilingi 10,000. Or 10,000 no ang'eyo kaka nyalo jipanga. Kachule piyo, keta chaka kawo machielo. 50,000 to hala maloko yengo di ng'wen. Koro gima pesa no dhi konya ga onge go, koro ano kakawe. Okamul, mano afadhali adhi e fund moko gi. Nitiere Kenya Women, nitie inyalo sign kodgi to gimi loan. Moloyo hustler fund. Nikech kisomo chike ne kata gazet, in iwuon iluor kata kaka idwa chako kia. Iluonga John Okinda, awodu Kenya. To wach hustler fund ni aneno kober, lakini pesa manyo jatelo wacho chama aneno kati sani silingi 5,000 silingi 500 en na mar lany. Gik moko kaka tije wa kaka mag fundi ka beno nyalo chakwa gi gimo 50,000 nyalo bedo maber, nyalo kelo kod spares mag TV gi mondo koro kik miwa tich matek wuok nwa dhi to ni nyiewo spare. An iluonga ni Julius Otieno, an jalego Bambo, to atiyo Likoni, an kod M-Pesa. To wach hustler fund ni, to aneno ka en gima ber, kendo aneno ka dhi kawe. Mak mana ni kalure gima winjo, odwa dire ahinya. Winjo no nyalo chakre 500, to 500 ni kikawo, onge gima nyalo boost ohala. En mana gima kikawo to idhi chamo. Koro an atemo mana kwa jatelo, niko nyalo chako kata 5,000. En pesa maber bere minyalo keto ohala ba itim kodo gimo. An hustler fund kimiya to ka ginyalo miya 50,000 nikech mane maka keto ohala. Aneno ka anyalo dhi maber, nyithindo nyalo dhi skul, an bende ngimana nyalo bet maber. Koro kata ka gimiya godo, to gimiya kata kuom dweche 6 kata 9. Aneno ka ber koda. Mano nyalo miya nafas maber mar chule. Nyasi mar keto ayanga gwich hola mar Hustler Fund mano obagi e kaunti ma Nairobi noyuore gi jo ohala mopogore opogore, jotend kembe kaachiel gi jotend siasa mopogore opogore kotelne kod jatend piny Kenya William Ruto mabende nogolo twak kotenore kod aguluno mar Hustler Fund. Mae twak mano ochiw gi jatend piny Kenya. Fund hii ama hazina hii chanzo chake ni kwamba tulitembea sehemu nyingi ya taifa letu la Kenya, na kila sehemu wananchi wa Kenya walituambia wanasumbuliwa na fuliza, wanasumbuliwa na mashailok, wanahitaji pesa ya kuendesha biashara zao. Na ndio tukakubaliana na wao ya kwamba serikali ya Kenya itatengeneza hazina maalum ambayo itamwezesha mwananchi wa kawaida asiyekuwa na anwani ama address, asiyekuwa na hati miliki ya shamba ama kitu kingine chochote, mwenye hana logbook, mwenye hana ndugu ambaye anajulikana, yule mwananchi wa kawaida pia na yeye anaweza kupata pesa ama mkopo kwa bei ama riba ya chini, na anaweza kuendesha biashara yake ama anaweza kujisimamia kwa njia ile amepanga mwenyewe. Leo mimi nafurahi ya kwamba hiyo ndoto ambayo tuliongea na Wakenya wakati wa campaign ya uchaguzi leo itatimia. Najua Wakenya mamilioni wamejipanga na simu. Nimeambiwa tayari hapa ya kwamba Wakenya 160,000 tayari wamejaribu kutafuta kama hii pesa iko tukiwa tunaketi hapa. Tayari wako kwa ile mtandao wanangojea. Na mimi ninafurahi ya kwamba leo tutakuwa sawa kama wananchi wa taifa la Kenya. This is the fund that is going to equalize all the people of Kenya so that every citizen can know that they matter and they count as a citizen of the Republic of Kenya.
it is not always that competitors sit together to agree on a product that is not necessarily their own product. I have seen Safaricom sit down with Airtel, sit down with Telcom, people who are competitors, companies who are competitors. They have products, but they have sat down out of patriotism, out of minding for the ordinary people of the Republic of Kenya. And all of us have come together so that we can have a hustler fund that will give a chance to millions of Kenyans. Today, we are walking the journey as a nation to begin the journey to a single-digit interest rate in the Republic of Kenya. This is a momentous occasion that today we have a product that does not need application, that does not need guarantee, that does not need an approval by a committee, that does not need nothing. It just needs a citizen, his phone or her phone, and a track record, and they can borrow as much as they want. Wakao yo matin nyakoromoga juange chendoni maro Ohala gi mwandu. To ka waduogo wadhigo mbaka gi Keno Kwaro bende en jalonye wechego mag omenda. Mondo lero mathoth kotenre kod holani mar Hustler Fund. Kik idhi mabor. Nyathina mahera inya marita gayot kai tapki. Nyathina ngimana. Nyathina mamiyaga teko ema koro sani wuok e ot kae. Bihan in gimi dwaro ni onge koro kaka nyalo dok chien. Ok idwara ka. Yawa nyathina kare nidhi kanye. Dongi neno. In nyaka ni wuok kae jodala ni okethre te. Asai ni mondo inimon na thapki mogik. Kok kamano ting'on na nikech nyathiwa thapki. Every time I top up using Airtel Money, napatiwa 25% extra airtime. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Luoko lwedo maber ok duok chien landruok mar midhusi mar corona kende, onyalo geng'o landruok mar tuoche mamoko kaka homa kod ahonda. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Shabiki.com. Machiegni kendo nyakoromoga juange chendoni mar Ohala gi mwandu. En moro mara ni podi kete mana kai Ramogi TV e chendoni mar Ohala gi mwandu. Nyakoromoga juang, Hustler Fund ni to enango. To ere kaka inyalo yude kaka ja ohala mondo ibergo ohala mari. Hustler Fund en omenda mar hola ne jo ohala mano sing chiwo gi piny owacho mar Kenya Kwanza e chenro mabiro neno ni omenda mar shillings bilion 50 oket tenge mar chiwo hola ne jo ohala matindo mapachuka. Mondo ibed kod nyalo mar yudo omenda mar Hustler Fund, nyaka ibed kod kipande mari manyiso ni in japiny Kenya. Ponono ni udware kaka sako, nyaka sako no bed ni osendikore kaluwore gi chike matao sako mapachuka. Omenda ni ibiro chiw ne jogo man kod dwaro mar chako ohala kod jogo ma jo ohala madibed kod dwaro madongo hilni magi. Omenda mar Hustler Fund geno chiw kaluwore gi chal, pek kod ngadho mar ohala. Omenda matin mogik migeno chiw ne jo ohala en shillings 500, ka omenda mang'eny mogik migeno chiw ne jo ohala en shillings 50,000. To ere kaka inyalo yudo omenda ni? Omenda mar Hustler Fund inyalo yudo kokalo kuom simu mari mar ong'we yamo kitiyo kod line mora mar simu. Kaw simbi, kaito idi *254# kaito indikri ni iye kod chikego mataya gucho omenda no, bang'e iketo namba mari mar siri kata pin.
Bang' mano, ibiro yudo ote manyiso ni isendikori kaka jalno manyalo yudo omenda no. Ote no bende nyalo biro ponono ni ndikruok mari ogore Luanda. Ohala, kaw simbi mar ong'we yamo, *254# kaito iyier kit hola minyalo yudo. Ndik kwan mar omenda midwaro kaito irang maber ka nonro michiwo no ni kare. Ket pin mari kata namba mar siri, bang'e ibiro yudo ote manyiso ni omenda no oseketi e simbi mar ong'we yamo. Atamalo 95 mar omenda no ibiro keti e simbi, ka atamalo 5 modong' ibiro ketni agulu mari mar kungo mar Hustler Fund. Kwan mar omenda moketi aguch kungo no ibiro pogi e kidienje ariyo. Atamalo 70 mar omenda go ibiro keti aguchi mar aheri kata pension. Eka atamalo 30 modong' ibiro keti aguchi mar kungo minyalo chwe lweti bang' thuolo machuok. Bang' chiwo hola no, piny owacho biro juogo omenda mar atamalo 8 mar omenda mochiwno e seche ma jo ohala duoko omenda go. To ponono ni irem duoko omenda no nyakorom gajwang', kati tiyo kode yo ma ok owinjore, paro mar chik mogol wacho ni inyalo mi kum mar tuoche jela kuom higni 5 kata fuai mar omenda maromo shillings milion 10. Kata kamano, paro ewi kit kum michiwo no pod piny owacho biro goyo e mbaka gi jopiny kaka chike ma pacho ka dwaro. Nyakoromo gajwang', kaka yor medo bedo kod ng'eyo matut kotenre kod aguch hola mar Hustler Fund, nowatwa kod Keno Kwaro ma en jalony e wechego mag omenda, noleronwa matut kotenre kod kit omenda ne. Ma e kaka nowatwa kode. Nitiere wach mar ni ji seche moko luoro ga hola. Ting'eyo ni pinje duto jok mineno nigi pesa mang'eny gi mana gi kembe madongo gi. Kembe go gigero gi nikech gin gi pesa ji. Iwinjo ni nitie jok miluongo ni shareholders. Tinene ni kata mana Safaricom en ni duong' ni nitie jok moketo pesa gi kanyo. Tinene ni giholo jogo. Koro wambe ok onego beni ni waluoro hola nikech hola no e yo ma iyudo go pesa minyalo kawo tikete biashara ni moro matin to biashara medre. Kata inyalo kawo tikete puodho to yudo mapato mang'eny makoro medo ni ofuko. Koro nyaka wapuonjire ng'eyo ni okinyal gerori gi pesa ni uwuon. Kata ne unyuoli kama jini gi pesa manade. Koro nyaka wapuonj jowa ni hola ok en gima rach. Lakini nitiere gik ma nyaka jingi seche ma giholo pesa. Maparo ni ema kelo seche moko ji luoro hola. Nikech jomoko dwaro kawo kata mana chama to ok dwaro duoko. Koro ng'eni sama ibiro pay kata ibiro koni ni ikawo dheri moro kata ikawo wodi kata ikawo ang'o. Koro osemiyo jomoko luor. To mana nikech seche ma imi pesa kata mana bengi kata mana chama matiege nyaka ondik condition. Ahero kaka iwacho ni unjo bed ni jowa ipuonjo. Koro penjo maduong' en ni ng'ama dhi puonjo jowa. Bentiere aput moro ma piny owacho oseloso mwadhi wuok achiel kachiel madhi e gwenge manyis ji ni ma Hustler Fund. To kikawe temo kode kama to ji bende timo kode kama nikech bende par ni nitiere joma kata kokawe to nya tiyo kode marach. Ing'eyo ni Hustler Fund korka giloso. Koro pod nitiere gik ma pod gidhi medo golo regulation moko kaka gidhi time. But ka ing'eyo kaka osetimo, ng'eni idea ni oken mokwongo. Ne wan gi Youth Enterprise Development Fund. Wantiere gi Women Enterprise Fund. Wantiere gi Uwezo Fund. Mago gik machalo gi Hustler Fund ni mosega bit majibi osekawe pesa. To mago ne gin gi jok mabiro puonjo ji kaka mine gi kono gini nyaka ubede group ji maromo kamae, nyaka undik plan mar biashara mudwaro kawo ne pesa bang' kaka itimo biashara gik makamago. Koro sirikal onego bed ni nitiere gi mpango gi owuon mar fund ni magibiro biro go nyaka constituency e gwenge magipuonjo go ji kaka Hustler Fund tiyo. Ere gima hero hala ma jakanyanam nyalo ng'iyo godo 50,000 ni 50,000 kata 500 katin wakawe na 50,000 gibedo piny giyudre ji 10 kaka ne wacho no. Ere hala ma ng'ato nyalo bedo piny ng'ama ne pok ochako hala kabisa ma bende koro pache gombo ni mondo kaw Hustler Fund. Ere kumo nyalo chwe lwet, ere gimo nyalo temo gi 50,000 no. Ko ing'eyo ni nitiere gik mang'eny e uchumi marwa kae ma ng'ato nyalo donje matimo ohala. Jok manyalo dwaro timo gik moko kaka
nitie ndalo moko mane ji kao di pidho nyanya kata di pidho cabbage gik machalo kamano. Joma tindo nyalo bedo group kaka group ma ji 10 though ni pora neno 15,000 not in makata kiwacho ni what are the lease, what are the kao go low, what are the kodesa low otin makata low midhi kodesa no kanye kati wacho mana ni kuro ne un jok mosebet ni un gilo no sachako kuro what are the nyeo gik moko kaka fertilizer gik moko kaka pesticide mitiyogo emo me wacho ni otek but odwa diore but ober gi ngat mane osechako ngat mane osechako wach ni itimo biashara mar gwen mane isenyeo gwen moko ma isechako to nyati mango omedo ni pesa mondo biashara nino omedo kata ngat mane oseyaw duka mamedo stock e bakra koro kane iuso mogo bandi 4 kore usa par kana geta maduong' mar sirikal kata piny owacho mar Kenya Kwanza gima bende gigeto timo en mar bero chui mapacho ka iparo ni Hustler Fund bene gi teko mar dhi e bottom mane giwacho gidwa kelo ji apcha ben gi teko mar loko kit kaka chui mapacho ka chal seche ging'eyo kaka oganda jo Kenya gichwero loya kendo ji chalo gima gitwenyo got ko gikor ka pesa okoyota ahinya bech gik moko ni malo e pachi wuon kaka ja lonyesego mago mende paro ni nitire yo ma bende Hustler Fund nyalo dhi loko godo weche ma gima jo Kenya bede mabere kata chui mapacho ka obed kod lokruok king'eyo ni gima wa expect ni obro temo ahinya nyaka obro change kuonde moko to ko bi change kuonde te ing'eyo ni sirikal Hustler Fund enena component achiel ok gima sirikal ni timo te e uchumi nitiere gik moko ma be sirikal di kuno mo sirikal tiye gi pesa kora paro ni obiro bet gi contribution ne jok ma oyo kawe ne jok motiyo kode maber kech bentie jok manyalo kawe matem ti kode maber to podo kote ma okony ngi jok manigi mosegolo pesa gi wuon modhi timo godo ohala mo ai nono no chaneno e TV ka wacho ni rech ngato ne rech ne otho ngato mogolo milion 3 tene ni nitiere gik moko biashara be manyalo timre ma ionge ko control so ndio fund then usekete pesa mang'eny nitiere gik manyalo change e maisha jomoko achiel 2 3 4 5 but nyaka wang'ie holistically kwa ng'iyo gik moko kendo mabe sirikal dhi timo maana neno ni ka sirikal timo moko gobe eka nyalo konyo biashara mondo obed maber nikech sani ng'ama timo biashara king'iyo gima chando gi sana kwa weyo pesa michako go biashara tibiro yudo ni ushuru ng'eny inyalo chako biashara to license to ushuru midwa miyo cancel gi ng'eny ma chamo profit ni koro mano kendo maka sirikal ok ong'iyo to samoro fund ok bitimango ok bi konyo nitiere gik moko kaka ndara gi services ma ng'at matimo biashara onego bene yudo ka services go sirikal ok otiyo e matek to miyo mana ji pesa chako biashara samoro be ok nyal timango ok nyal dhi mabor koro aneno ni fund nitie to fund nyaka kony gi gik moko ma sirikal timo policy mag sirikal apart from just the fund nitiere lale ohala to kendo nitiere yuto winjo kigemo ranyisi maber mar rech manotho Kisumu kendo jo pur mar rech no winjo lit nikech keto rech kumoro ka ng'ichiwo kiny to doka githo te nikech gigo mabende ok nyal geng sirikal omi pesa kete biashara machal kod ma idhi yae nono kako dhino nano ka nitiere paro moro mar chik ma gidwaro ni giket iluongo ni penalty kata kum mabende puro ne ok ichule inya twe higni 5 kae to bende nitiere mano mabende nyal go ifwai mar milion 10 pacha moro paro ni ere kama Hustler mano ket ne fund cha mano winjo benni itingo ya bottom gadhia odhigo lalo milion 10 kanye mar fwai tidhi twe Hustler sadi samoro ngenji luet gi ok ber gi ohala bi paro ni main paro makare to ere kaka sirikal onjo benni dil gi wach machal kod ma koro ng'eyo kata kaka bank kidhi kawo hola to gin gi kata Shylock mantie gi ntiere gimoro mindiko ka piny miwacho ni kokiduogo to ma dhi timore koro kaka nang'isi ni ok opogore fund ni ok opogore gi gigo
nyaka bedega gimoro ma chuno ng'at momi pesa mondo ong'e ni nyaka otim ang'o oduoki. Pacha dho en ni condition magiketo no odwa ridi ahinya ka iparo ni jok mane wa target gi pesa ni gin jok manie bottom kuma wawacho no. Then samoro jogi be ok gin jok manigi ujuzi ahinya mar timo biashara maber. Matine ni gik miwacho gi gin gik manyalo timore, in fact gibiro timore. Ibiro kawo tong' to tore. Pe biro goyo alot. Kata pikipiki biro timo accident. Mago long risk e biashara. Koro board mar fund ni nyaka wang par maber bang' sama gisechake ni mang'eyo ni ka gin jok mariek to gibiro reorganize some of these things. No tibiro winjo ni osechak manyo ji kata ng'ato osering. Wambe wantie jok makati ket gigo to tie jok madwaro mana ringo go. Donge nitie jok madwaro mana kawe to gibo wacho ni mano sirkal ok adwa timo ok adwaro duoko. Koro rules ber to rules nyaka consider ni jomage ma wa target gi fund ni maka ok consider nitiere kambi moko ma miyo ga ji mine pesa ok anyal wacho nying gi to nitiere utafiti ma osetim noyudo ni ne gimiyo mon moko dere ne giketho udi nikech ng'ama mama okawo loan moro dok god ama odhi chako go biashara to otimore maber koro imanye mipeye tipeyo nyithinde tipeyo momiyo odere kata e od kuma gidake cha okelo sida. Koro mago gik ma be sirkal nyaka wang'e nikech wamanyo jok ma fund ni target jok mane onge go ahinya makata mondo wang' gichaki nyaka gibed gi itilafu gi sida moko ma nyaka fund no bi keep in mind. Koro aneno ni gimoro miluongo ni public participation ni en gima ber kabisa ma e fund ochake gi malo nikech ne en idea mar president. Das koro dok piny to koro nyaka wang' gidhi chak piny kucho mondo giwinji maoni gik ma wacho kodi kage ok apani gibor gi gik ma jok moko mabe ne oko kucho wacho size mar pesa ma gi provide terms kaka miwacho ni ng'ato nyamaki inyalo kata interest ondik ni ng'at ma default ng'ama ok duoko e wang' sa jomoko ka percent aboro to ka okidok e wang' sa to kuro ochiko 9.5 gik machalo kamano nyaka wang' gichak public participation ka duogo malo ka giwinjo gima ji wacho to gi improve kaka gidhi. En geno mara nyakoro Mogajwang' ni koro intiere kod ng'eyo matut kotenore kod omenda mar hola mar Hustler Fund. Mapiyo piyo nyakoro Mogajwang' waringo nyaka chirni ma pacho ka mondo wang'iye be chiemo kod alode.
Mae makelo e giko mar chenro ma kawuono mar ohala gi mwandu. En geno mar nyakoro mga juang ni koro intiere kod ng'eyo matut kotenre kod omenda mar Hustler Fund. Tudri koda kendo juma manyien e seche ma kama. Mondo wamed goyo mbaka makelo dongruok kaka oganda luo. Oriti masani an jata chenro Lydia Okeyo. Maoni gani? Maoni yangu sina maoni kabisa. Because we have our own Team Naivas, kikombe kikwetu. Kila Mkenya ni mshindi. Pochgiero kamano ni Nyasaye kuom kelo wa mabor kaka Ramogi TV. Kama koro warwako higa achiel. Jumapil, Bishop Dr. Washington Ogonyongede biro kelonwa wach maber mar Nyasaye. Wach Nyasaye ngima, kendo wach Nyasaye tiyo. Kowa Power of Jesus Around the World Kisumu. Chakre sadek ginuso kinyi, nyaka sabicho nyango. Chop mondo wapak Nyasaye kanyakla. Who is Diana? I'm the firstborn in a family of 5. My dad was a cop. My mother was a teacher. Our home was basically serikali. You've gone through the teen years alone. Character development. Hiyo ilikuwa ya kwanza sasa. This one. Romance. People need to know that the Diana on radio, the Diana on the newspaper, the Diana on the socials, especially on Facebook, and now Diana kwa ground. Those are very different people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. This December. Drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Unacheka na una meno mbili. Music and so much more. Have doodles taken over your home? Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodoo strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today. It's the World Cup season. Ni wakati wa mashabiki kushinda zaidi. Cheza mechi za World Cup on shabiki.com for the biggest odds in Kenya. Tumeboost odds zetu. Place your bets on the World Cup matches on shabiki.com and enjoy big winnings. Kuwa Shabiki. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com.